Agoyo ne Yesu Kristo ma Ruoth erokamano kod okinyi machielo mar Jumapil mokwongoni e dwe mar auchiel. Nyasaye maduong' mar Israel, Jehova nosetimo ng'wono kendo. Jehova ochako okela Lolwe TV ka mondo achak alerie wach ma Kristo ma Ruodh warruok oketo e chunya kendo oketo e lewa. Kuom wige adek machien ok asebedo ka nikech achiel kata ariyo moko mok nyal geng'. Jehova no mar Israel ochako timo ng'wono kendo Nyasaye ochako kela ka mondo wagoye kodi mbaka in jawinjona mondo wawinjre kuom wach ma Ruoth oketo e chunya. Bang'e ang' wanalam kodi Nyasaye maduong' mar nyalo moseora nikech in. Akwayi kod muolo mar Kristo mondo ibedie piny mondo iwinj wach Nyasaye ma Ruoth orago nikech in. Awacho ni asebudho kuom higa adek kapok abiro ka nikech dich mok nyal geng'. Kristo otimo ng'wono e an ka kendo kinyi. An ka mana nikech wach mapile mabirogo ka mar yalo wach maber ma Kristo oketo e chunya. Omiyo yiena mondo asom wach bang'e ang' wanalam Nyasaye. Adhi somo weche ariyo mondiki e Muma. Mokwongo adhi somo e buk mar Jong'ad Bura, bang'e adhi somo buk mar Isaya. Buk mar Jong'ad Bura, adhi somo buk mar Jong'ad Bura auchiel, achako some 11 nyaka 16. Muma luwo niya, Bang' mano malaika mar Ruoth Nyasaye nobiro mobet piny e tiend yath moro man Ofra. Yadhno ne en mar Joash ma ja-Abiezer. Noyudo ka Gideon wuod Joash dino cham e bur lwanda mar biyo mzabibu, mondo kik jo-Midian juke gi chamgo. Malaika mar Ruoth Nyasaye nofwenyorene mowachone niya, In ng'at mathuon, kendo Ruoth Nyasaye ni kodi. Gideon nodwoke niya, To Ruoth, to Ruoth, to ka in ema in kodwa adier. Ruoth Nyasaye nodwoke ni, To ang'o momiyo gigi duto timorenwa? We anwo kare 12 wach mowacho ni malaika mar Ruoth Nyasaye nofwenyorene mowachone niya, In ng'at mathuon kendo Nyasaye ni kodi. Gideon nodwoke niya, To Ruoth, to ka en adier ni Ruoth Nyasaye ni kodwa, to ang'o momiyo gigi duto timorenwa? Ere honni duto mane kwerewa owachonwa ni Ruoth Nyasaye ne timo kogologi e piny jo-Misri? Ruoth Nyasaye osejwang'owa kendo oseweyowa e lwet jo-Midian. Eka Ruoth Nyasaye nochike ni, Dhiyo mondo ires jo-Israel e lwet jo-Midian gi teko ma in-go ni. An ema ori. Gideon nodwoke niya, To ruoth, ere kaka dares jo-Israel? Dhoodwa e dhoot matinie moloyo e dhoudi duto mag Manase, to bende an mana ng'at marachrachie moloyo e dhoodwa. Ruoth Nyasaye nowachone niya, Anabed kodi mi initiek jo-Midian initiek, initiek jo-Midian, inilogi mana ka gima ikedo gi ng'at achiel. Muma mar ariyo en buk mar Isaya 54 chako somo 4. Muma luwo, kik ibed maluor kata kik chunyi nyosre nikech ok iniyud wichkuot. Ndalo biro chopo ma wiyi nowilie gi wichkuot mane iyudo kapod itin, kendo ok inichak ichan, ok, ok inichak ipar chandruok mane ineno e kinde mane idong' chi liel. Kul wiyi mondo walam Nyasaye. Nyasaye maduong' mar Israel, Hosana jabura ma ono. Onge jal machielo Kristo mak mana in kende misinga. Jehova isekelo yalo lweti vi ka mondo aleri kuom wach miketo e chunya Jehova nikech ogandani. Wuoro maler kana ka aketo lweti, jawinjona mawinja bende aketo e lweti. Aa malo Jehova kitimo gik gik ng'wono ka nyingi yudo duong' mana kuom yie nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Kristo maduong' erokamano, Nyasaye maduong' mapok olo kendo mapok owil. En nyoro, en kawuono, en osiko manyaka chieng'. Kendo oni manotimo kinde mag Muma, Jehova marwa no pod timo nyaka chil tinende. En pok owile, en pok olokore, en osiko to obiro siko nyaka chieng'. En jal matimo gik madongo ma onge jal manyalo timo, gik ma piny ok nyal timo, gik ma juoga madalu ok nyal timo, gik ma pesa ma in go mopong'o bengi ok nyal timo, kata rieko ma nyiago e skul ok nyal timo. Nyasaye ma birogo ka Jehova moseora, Ruoth mosewira, en gima nyalo, nyalo tame onge, kata gima oseloye bende pok onwang'. Omiyo akwayi kod muolo kendo mondo ibedie piny mondo iwinja bang'e ang' wanalam kod Nyasaye maduong' malich maratego maduong' mapok owilno. Asomo weche ariyo mondiki e Muma. Mokwongo asomo e buk mar Jong'ad Bura. Jong'ad Bura asomo auchiel, to kanye madwa nalosie, bang'e ang' natiek kod Isaya 54 kama asomo. To e Muma mar Jong'ad Bura loso kuom Gideon ma wuod Joash kod jo-Israel, to eka nitie jok moko mane iluongo ni jo-Midian kaachiel kod jo-Amalek mane jomonjo jo-Israel. Koro mano e wach madwa nagoye kodi mbaka nikech Ruoth oketo wachni e chunya to an kod adiera nikech Ruoth pok omiyaga wach kayiem nono ka onge gimomiya wachno. Ang'eyo ni nitie ng'at achiel kata ji ariyo kata ji adek ma Ruoth oseora mondo okonyre kuom wach moseketo e chunya. Muma mwasomo e buk mar Jong'ad Bura, Muma wacho ni chieng' moro achiel malaika mar Ruoth Nyasaye nothinyore kama ne Gideon ma wuod Joash ne dine ngano. To maler wacho ni ang' malaika owachone ni in ng'at mathuon kendo in ng'at maratego. Omiyo a malo mondo idhi res jo-Israel e lwet jo-Midian. To ang' Gideon openjo penjo moro to penjo malaika niya, tapenji ka in kodwa adier, nikech iwacho ni in kodwa, kendo iwacho ni mondo adhi ares jo-Israel e lwet jo-Midian, e lwet jok mathagogi. To ang'o omiyo ka in kodwa to gigi duto tetetete timorenwa? Dak waseneno ono mane kwerewa onyisowa ni nitimo kigologi e piny mar Misri, e piny mar thagruok, kikadho kodgi nam makwar, kikadho kodgi gode, kaachiel kod thim, to gonogo pok waneno. To e Ruoth iwacho ni in kodwa, ere kaka in kodwa? Muma maler wacho niya, e kinde moko machien, jo-Israel ne ni e piny twech, e piny mar Misri, piny mar thagruok mane gitiye matek keka gichiem. To Muma maler wacho ni eka Ruoth ma Nyasachwa mabiro yalo e TV ka nogologi e piny mar Misri, kokonogi ni terogi e piny mar Kanaan, piny mar singruok, ma gidhi madhe chak kod mor kich. To kane gichopo e piny mar Kanaan, to wigi nowil kod singruok mane Nyasach polo noketo kod jo-Israel. Nikech kane gin kacha to kapok giwuok, to Nyasaye nokonogi piny ma gidhiye kod gik monego gitim ka gichopo e pinyno. To jo-Israel nikech gin dhano kaka in kod kaka an, wigi nowil kod Nyasaye kendo wigi nowil kod singruok mane giketo e nyim Nyasach polo. To maler wacho niya, Nyasaye nokawo jo-Israel mokete e lwet jasigu kuom higni 7. Jasigu ni kod ne ni kod teko kuom jo-Israel, kendo gimoro amora mane gidwaro timo ne gitimo ne jo-Israel nikech Nyasaye noseringo moweyogi. Nyasaye ka ng'ato ok orito singruokne, to Nyasaye nyalo ringo mawe dhako, kendo Nyasaye nyalo ringo mawe dala. Nyasaye nyalo ringo mawe keny, kendo Nyasaye nyalo ringo mawe tich. Nyasaye nyalo ringo mawe ohala, kendo ka Nyasaye nyalo ringo ma ng'ato kethre, ma ng'ato yany, ma ng'ato jar. To Muma maler wacho niya, jo-Israel wigi owil kod singruok mane giketo kod Nyasaye mar nyalo mar uma jatend oganda lweny. To Muma maler wacho ni kane gichopo e piny mar jo-Amor, to wigi owil kod Nyasaye. Nyasaye o wigi owil kod Nyasaye kod singruok ma Nyasaye nowachonegi. Gik mane Ruoth okonogi ni kik gitim, ne gidok ma gitimo. Ka ne giwuok e piny Misri, Ruoth ang' owachonegi ni neno piny mudhiye en piny mani kod ji, kendo nitie jo-Amor kanyo. To kata kamano, nikech un jo-Israel un joga, adhi riembo jok manie pinyno, kendo adhi miyou pinygi, to udhi dak kanyo, mak mana ni nitiere nyiseche ma jogo lamo. Un kik ulam nyisechegi, kendo kik udhi kaka gidhi. Lama uru an Nyasaye, kendo tim gik moko duto mabiro mora an Nyasachu. Ka jo-Israel nochopo e piny jo-Amor, ka ruoth oseriembo jasikgi duto ma gidong' kanyo kendgi, to jo-Israel ang' wigi owil ma gichako lamo nyiseche manono, gichako donjo e gik manono, gik mane ruoth okwerogi kapok gichopo e pinyno. Mano nomiyo Nyasaye iye nowang'. Ajawacho pile niya, Nyasachwa jamirima, jang'wono en Yesu Kristo kende, en e jang'wono kende. To Nyasaye en jal ma ka iye owang' to onyalo po kotiko ng'ato, kata onyalo po koketho kamoro. To Maler wacho niya, ang' Nyasaye iye owang' kod jo-Israel nikech jo-Israel oketho singruok mane oketo kodgi, ma gichako lamo nyiseche manono ka wigi owil kod Nyasaye manyo gologi e lwet jasigu, manyo ng'uomo kodgi nam makwar koloso yo e dier nam tir ma gikadho e lowo motwo. Nyasaye no manyo kelo pi ka giriyo ringogi e got e ma gichwado lwanda ma pi wuok e lwanda ono mapok none nyaka nene. Nyasaye no nomiyogi mana e dier thim ka gichamo ka gisudo ka gidhi kuma e piny mar singruok. To ka gichopo e piny mar jo-Amor ma kanye mane ruoth oterogie, wigi owil kod Nyasaye kod timbe madongo mag ono ma ruoth ne otimo e bungu to gichiemo to giwuotho kod wuor kuom higni 40 to kata wuor siana na solo ok nyal rumo. Wigi owil kod Nyasaye ma jang'wono ma ne otimonegi ng'wono ka wasigu ne olawogi mochwado lwetgi mowacho ni wanalawgi wanajukgi to ka wajukogi wanagol ligangla ma wanatiegi pep. Omera Nyasaye nomuonyo jasigu e nam makwar ma joasigu nodong' e nam ratiro. To wigi ka gichopo loka ma gichopo e piny ma ruoth nosingonegi, wigi owil kod Nyasaye mar singruok mar ono, wigi owil kod Nyasaye maduong' mar nyalo mar oganda lweny, ma gichako lamo nyiseche manono, gichako timo timbe mag anjawo moko mor Nyasaye ma ruoth ok omorogo. Mano nomiyo Nyasach polo nojwang'ogi e lwet jasigu, ma jasigu ne ni kod teko kuomgi. Muma wacho ni jasigu notiyogi kuom higni 7. Muma ler wacho niya, joasigu-go, jo-Amor-go kod jo-Amalek ne biroga, jo-Midian kod jo-Amalek ne biroga kinde ma jo-Israel osepuro mosepidho cham ma cham oikore. To Muma ler wacho ni ne gibiro, ka gisebiro to gibiro kod ema kod ngamia kod dhoggi. To Muma ler wacho ni ne gibiro to gichwo ema ma gimoro amora mane jo-Israel opidho ma onego konyrego, ne gikawo duto ma gidhigo ma gicham ma giwe jo-Israel ka chandore ka muodo lakgi kende, onge gima ne ginyalo chamo ne gidhier. Muma ler wacho niya, mano notimore kuom higni 7 ma jo-Israel nodok jomodhier ma giparo kuom Nyasaye mar nyalo mabiro yalo sani. Ne giparo kuom Nyasaye kod singruok mane giketo kod Jehova e piny mar Misri kapok giwuok, gik ma onni madongo ma Ruoth Nyasaye notimo kodgi, ma ka Ruoth miyogi e mana ei bungu kama onge chiemo, Ruoth miyogi pi ka riyo ohingogi, golo pi e lwanda to gimodho, to gisudo asuda to gidhiyo. Ruoth noketo nyaka nam e yo e nam makwar mar giwuotho e lo motwo ka ging'ado loka, ma ka gichopo loka to Miriam nyamin Harun noloso wer ka giparo ng'wono mar Nyasaye ma gitimo misango e loka mar aora mar Jordan kanyo. Tiwinjo, iwinjo dhako, wich jawilga. Jo-Israel wigi wil kod Nyasaye, wigi wil kod Nyasaye kod ng'wono madongo ma ruodhno notimo, ma wigi wil ma gidonjo time mag anjawo. Kata kawuono kod odhiambo sani, wan kod ji mang'eny ma wigi osewil kod gik ma ruoth osetimo negi, ma gidonjo e nyiseche moko ma gilamo. Wigi wil kod Nyasaye ma nyog pudhogi e langi chunje mag dala mag mier. Wigi wil kod Nyasaye ma nyopudhogi e langi siko mag dala. Miyo gidok e weche mag piny, gidok e weche mag anjawo, mok mi nying Nyasaye duong'. Mano nyomiyo ruoth nyong'udhogi. Omera Nyasaye kong'udhi, ajawacho pile nomera, afadhali anyuol odagi, afadhali owadu otamiri, omiyo afadhali kata minu kod wuonu ong'udhi oko ma wach nyok wadwari. To ka Nyasaye mar polo, jal manochweyo polo kod piny, jal mar uma, jal ma nyinge duong', nyomera jal ok ong'ulo ng'ato, to onge ng'at manyalo dong' kuomi, onge jal, onge kamoro amora manyalo dhiye mamit ng'ato bed jakori. Jo-Israel ang' Nyasaye ong'udho nikech ne giwigi owil kod singruok ma nyo gitimo kod Nyasache singruok. Apako Yesu Misinga. Kata kawuono kod okinyi, ji mang'eny wigi osewil kod Nyasaye. Jo-Israel wigi owil, wigi owil kod singruok. Kaka ne ruoth okonoge ni ka uchopo e piny jo-Amor, lamauru an Nyasaye, kik ulam Nyasaye machielo. Nyiseche jo-Amor kik ulam, timbe jo-Amor kik utim. Jo-Israel kochopo, wigi owil kod Nyasaye. Omiyo ruodh Muma, Nyasaye maratego mar polo, noweyogi e lwet jasigu. Omera jasigu nosandogi, jo-Midian kod jo-Amalek ne rito arita. Jo-Israel chwo ma gipuro ma gikom, ma gido ma gicham chiegi, to ka cham osechiek, eka jo-Amalek kod jo-Midian ne biro ma kawo cham te ma jogo dong' modhier. To eka oyudore kama wasomo, nitie ng'at moro iluongo ni Gideon ma wuod Joash, ne en jachir, jal mathuon, mana kaka Roho Maler loso kode ni Nyasaye osewacho ni in jal maratego kendo in jal mathuon, koro a malo mondo ikend gi jasigu. To Gideon noparo thagruok ma gisethagore kuom higni 7, to penjo malaika ne tapenji miwacho ni Nyasaye ni jakorwa ni, tang'o miyo wakadhe magi duto ka Nyasaye ni kodwa? Dak wane onni madongo ma kwerewa nonyisowa ni Nyasaye ne timo ka gin e nam. Nyasaye notimo ka ginie thim, honni madongo kaka Nyasaye ne kelonegi, to gimworo mo to gilowo wasigu. Dak waseneno gigi duto ka Nyasaye ni kodwa. Iwinjo kata kawuono wan kod ji mang'eny moseywak. Omera dhako dong' ineno kowari, kendo kata seche moko inyalo dhumo dhok moro machalo dho polo. Kata kamano jasigu mag dala mag mier to maki oketi mateka. Gima ber minyalo neno onge. Kawuono kod okinyi abiro lero ni kuome jalo moro, jalo manyalo ng'ato nyalo doko kuome. Jo-Israel ango paro Nyasaye, giparo ng'wono mar Jehova kod gik mar Jehova osetimo, to giwacho ni adiera wabiro dok ir Nyasachwa, jal ma nyogolowa twech, jal ma nyogolowa thagruok, jal ma nyogolowa shida, jal ma nyomuomo kodwa nam marataro ka oketo yo lela mwakadho e lowo motwo. Wabiro paro kuom Nyasaye kendo. Muma maler wacho ni ne giywak, ne giywak adiera ma giywak ni Nyasaye ni Ruoth wasekosi e nyimi. Kata kawuono kod okinyi dhako inyalo ywak ni Nyasaye kata bed ni isetimo richo ma Jehova nyoseweyi, omedi thagori kod otambe wiyi. Omera kata in dichwo, omera kata nyisetimo richo ma Ruoth ong'uli oko, omiyo oweti e lwet wasigu. Wan kod jok mowar ma kata ka giwacho nowargi, omera nye gisetimo richo ma Ruoth nyobologi e lwet wasigu. Giwuotho e thagruok, jogi rwakore e thagruok, nyithindo somo e thagruok. Kata kamano gin kod Nyasaye magolo ji e thagruok. Kata kawuono sani omera dichwo kifwenyo kuom Nyasaye maduong' mar nyalo manowari manoresi manye jwang'o Nyasaye no, omiyo Nyasaye nowe lwet wasigu. Ka ng'ato dokie pache, ka ng'ato dokie pache kawuono kod okinyi mowacho ni yaye Ruodh Muma, akwayo ng'wono kendo. Nyasache jang'wono nitie, iluongo Ruodh ng'wono, en gi teko make, en kod nyalo mar ng'wononi kendo mar duogi kendo mondo otimni maber e nyim jasiki. Wan kod ji mang'eny moseywago dayo ni kata kamano giwuotho kod warruok. Dak ijawer maber ndi, nyaka in jadendo maber ndi, kendo e kanisa kidendo tiwinjo ka gima teko mar polo lor. Kata kamano idak e thagruok, irwakori e thagruok, ichulo odi e thagruok, nyithindi somo e thagruok. Ang'o matimore kok Nyasaye mosejwang'i? Ruoth ojwang'o ng'ato mana nikech mondo pache oyawre. Donge pachi pok oyawre mondo ifweny kuom Nyasaye maduong' mar nyalo, Nyasaye mar uma? Iluongo Yesu ja Galili, en kende moromo. Kata okinyi sani ka ang' ifwenyo kuom Nyasaye mar warruok, ka ang' ifwenyo kuom Nyasaye maduong' mar uma, omeri winjo kata jochiende masandi e udi kanyo mionge kod kwe, ma kata gimoro amora mitimo ok nyal timore maber nikech Nyasaye nyolokoni ng'eye. Kawuono kod odhiambo inyalo duogo ir Nyasaye kendo miwach ni Nyasaye niya, Jehova asefwenyo, Jehova nyaringe wang'i, nyaringe tong'a wang'i, omiyo jochiende mag dala nyojuka nyomaka. Jehova nyaringe wang'i, omiyo jochiende mag mier nyomaka nyojuka, omiyo adong' kadhier kendo. Jochiende sando ngimane, jochiende sando oda, jochiende sando nyithinda, jochiende thago kotha. Omera ka ng'ato ofwenyo kuom Yesu, jal maratego, jal marahuma, en kende moromo. Iluongo Yesu bado timo teko, Yesu bado timo chuma. Onge gima oseloyo, gima osetame onge, onge gima oseter ne Yesu mosinga. Jal maratego, jal malich mabiro yalo TV ka, en ema en kod teko ma kata ka nyiringe wang' Jehova, omere nyalo duogo kendo. Yesu wa jang'wono, Jo-Israel noringe wang'e, miyo Nyasaye noketo gi lwet joasigu mondo wang'gi oyiepi, mondo gifweny kuom Nyasaye mar nyalo manyo dado gi lwet jasigu. Kata kawuono kod okinyi awacho ni ma Jumapil mokwongo, omero ne gichak kod Yesu, onego ifweny kuom Nyasaye mar uma, jal maratego, jal malich. Iluongo Yesu jal mapok owal, en ema pok oloye. Kata kawuono kod okinyi, en ema kata jochiende mag dala, omera jochiende mag dalau ma sandi ma mayi kwe, maonge gima ber minyalo neno e ngimani, jochiendego ong'eyo Yesu. Iluongo Yesu Mesenga, jal maratego, jal marahuma, osiep Lazaro ma ja-Bethania, osiep Nyasaye nyamera. Iwinjo nyathina, awacho ni kude tira ni kifwenyo kuom Yesu, Hosana ja Galili, jal maratego, jal mano or mano res dhano kuom richo mar piny, en ema kifwenye kod sani to dadi e lwet jasigu. Bed jochiende mag dala, bed jochiende mag deye, bed jochiende mag kwere mosechwado lwetgi ni warruok tibiro wari. Kata kamano ok ibi neno ber e ngimani. Omera, Yesu nothagora mondo wabed jomwandu. Yesu nobedo jachan mondo wan wabed jomwandu. Yesu nochano ng'ul kuom jolaw mondo wan kik chawa. Yesu noyie mondo dogore piny nyaka e lowo mondo wabed joloch kuom Kristo. Donge in ema pok ifwenyo jal miwuothogo, pok ing'eyo tekone, gik ma Yesu nyalo timo, gik Gigo gigo ono, gik ma dhano ok nyalo timo, gik ma rieko kod pesa mopong'o bengi ma in go ok nyalo timo. Donge ineno donge wari awara, nyithindi to dhogi chwero lawo. Donge wari awara mama, nyithindi to lwar piny gi ndulume. Donge wari awara, to kaka ichulo school fees otami, to nitiere Yesu wuon mwandu, iluongo Yesu wuon fedha kod dhahabu. Jehova nogo nitie, onge gima osetamo Yesu. Kata kinyi sani kifwenyo kuom Yesu e wik mokwongo ni, e Jumapil mokwongo mar dwe mar auchiel ni, omera Yesu ratego, en iluongo Yesu jamwomo, iluongo Yesu agola, jal manyalo golo ng'ato e siko mar dala, iluongo Yesu agola, jal ma bade otimo teko, onyalo pudhi e siko, onyalo pudhi e ran mar dala mag mier mag siko mag dala, en kende moromo. Kata jochiende manie kori mosandi pela pela, mok dwar ni ber mondo ber ne ber, nitiere Nyasaye maratego, jal mabiro lere e TV ka, enie moromo, onge gima osetamo Yesu, en kende mowinjora. Jo-Israel ango paro kuom Yesu Mesinga Ruodh Ang'wen, giwacho ni adiera waparo kuom Nyasaye, jal ma nyotimonwa ng'wono e thim nyo waneno Nyasaye ka kelo mana to wachamo, e thim nyo waneno Nyasaye ka wan kod riyo to nyo pi wuok e lwanda, ne waneno Nyasaye ka wasigwa nowacho ni wanalawogi wanajukgi, kwajukogi to wanawuodho ligangla ma wanatiek e ngimagi duto. Nyo gineno Nyasaye nam makwar ka Jehova loso yo e nam makwar ka giwuok e lo motwo ka ging'ado loka ma Miriam nyamin Harun oloso wer owacho kuom Nyasaye maratego manyo ginene e bungu. Wich jawilo mera dhako winyo wil kod Nyasaye. Nyasaye nyalo timoni ng'wono kendo mondo ochak otimni gik maber ma gik ma nyo jochiende okawo, gik ma jasigu nyo okawo, ma ruoth nyo oweyi mondo osandigo. Jehova ni kod teko mar dwokoni gigo duto, mak mana ka wang'i ofwenyo, ka chunyi ofwenyo kawuono, ka wang'i oyawore moneno ni nyiringe wang' Nyasaye, te nyalo duogo ir Nyasaye kendo. Iwinjo nade? Donge inyalo duogo ir Nyasaye okinyi mondo ichak wuoth manyien? Ka wachako dwe mar auchiel ni e Jumapil mokwongo ni mama, to onego ichak kod Kristo mondo iwuotho kod Kristo mondo ne gik madongo ma Nyasaye mar wuoro ok nyalo timo, mondo ne gik madongo ma Nyasaye mar uma nyalo timo. Dong kama iwuothe ni, dong iting'a ating'a muma mama, dichuo dong iting'a ating'a muma, iwuotho pile chokruoge, Yesu iyalo adiera, ma samoro bende inyalo lemo mipok ichopo e dhok mayore, dhok polo moro inyalo wacho iwinjo kiwacho. Kata kamano, gima ber minyalo nene warruok onge, idak e thagruok, idak e shida, nyithindi somo e shida, ichulo ot e shida, ichiemo e shida, irwakori e shida. To an kod Yesu jatelo, jal maratego, jal marahuma, jal ma bade otimo teko, jal ma bade otimo chuma, jal ma golo ji e tabu mag dala kod kuong' mag miere. Dong' in ema pok ifwenyo kuom Yesu, onego ifweny kuom Yesu okinyi. Buk mar asomo mar ariyo, e buk mar Isaya 54, Muma Maler wacho niya, kik ibed maluor kendo ka chunyi nyosre nikech ok iniyud wichkuot. Ndalo biro chopo ma wiyi nowilie gi wichkuot mane iyudo kapod tin, kendo ok inichak ipar chandruok mane ineno e kinde mane idong' chi liel. We alosie kodi kendo kuom wach masomono. Yesu wacho kodu okinyi ni kik ibed maluor, kik ibed maluor dhako, nikech wiyi ok nokuodi. Nyasaye pok oweyo joge mit wigi okuot da. Nyasaye pok oweyo joge mit onyier wach mani kuomgi. Nyasaye pok oweyo joge mit ojar wachne. Donge in pok warruok otami? Iwuotho kod pangles kod warruok, iwuotho kod warruok tichode iye. Warruok otami, idwa ni ibed go okora mag pangles mag dau manotho. Omiyo Nyasaye yanyo nikech iwuotho kod warruok ma onge matunda, nikech dagi rito warruok malar. Warruogi onego bed malar, warruogi onego bed maleyo, onego ibed ng'at motang' ne richo, to onego ibed jal moluoro Nyasaye mondo ne teko mar Jehova katimo ni gik madongo. Muma ler wacho niya, kik ibed maluor nikech kendo chunyi kik nyosre, nikech ok in ne wich kuot. Wiyi nowil kod thagruok ma nyiseneno. Kata kawuono okinyi awachoni ni e dwe mar auchiel kwachako, omiyo wiyi onego wil, onego ifweny kuom Nyasaye mondo wachak wuoth manyien kod Kristo jatelo, mondo wachak wuoth manyien kod Osana Jarabina. En ema en gi teko, en ema en kod nyalo. Owacho kod okinyi niya, wiyi kik ibed maluor kendo chunyi kik nyosre, nikech wiyi ok nokuodi, wiyi ok bi kuot mama. Iwinjo dichwo, wiyi ok nokuodi, nitiere Nyasaye maratego. Wiyi ok nokuod nyako, nikech nitiere Nyasaye jatend lweny nitie, Hosana ja-Galili nitie. Obiro timo ne ng'wono, obiro timo ni maber. Ere kaka iwinjo? Ere kaka iwinjo okinyi? Dong' onego iradi gi Yesu, onego iradi kod japuonj, jal maratego, jal manomaka. An bende nakwamo gima awachoni ni en adiera, nakwamo adier. An ema nadong'ie par mama, an ema nadong'ie koth wuora. Ka onge gima ber minyalo ne kuoma e kinde mana afwenyo nafwenyo Yesu, Hosana ma ja-Galili. E kinde mane afwenyo Yesu, Hosana ma nyakwar Obedi. Kinde mane afwenyo Yesu, jal maratego, jal marahuma, jal ma polo winjo, jal ma piny oluoro. Hosana jal ma jal e TV ka sani, madwaro mondo obi kuong' ma intie. Omera kifwenyo kuom Yesu, aseneno ng'wono, ng'wono luora, aseneno ng'wono, ng'wono manya manya kama nitie. In bende Ruoth nyalo timo ne ng'wono, mak mana ni nyaka ifweny kuom Yesu, miwal Yesu kod adiera, mi iwuotho kod warruok maler maliw, warruok ma ng'ato luoro Nyasaye, warruok ma ng'ato tang'e ne richo, warruok ma ng'ato ok muomre e richo ka thuol ma muomore e bure. Nitiere Nyasaye maratego, jal marahumano nitie. Onego alamie kodi mama, onego ayam lamie kodi dichuo, nikech Nyasacha winjo idha, winjo ng'wono mar polo idha, winjo ng'wono mar Kristo idha. Onego ng'ato ne ng'wono, onego ng'ato ne teko mar Kristo katimo gik madongo ne ngimane. Ok ang'eyo ng'at ma kama intie, ok ang'eyo kaka idhi bedo kilamo Nyasaye. Ka inyalo go chongi, an gi go chongi. Kinyalo mulo TV no mul sani, nikech awinjo teko oseidha. Awinjo ng'wono mar golo ng'ato e jela oseidha. Awinjo ng'wono mar timo ne ng'ato maber oseidha. Jehova osewiro ya. Jehova oseora nikech in mama. Jehova kata ji osechayi madhako, kata ji osechayi dichuo, kata ji osechayi kijana, kata dala disiemo kod dhok gi um, ka ji kadho nikech geno onge dala. Nitiere Yesu Rabina mawinjo koseidha kod ng'wono mang'eny mondo otimne ng'wono. Go chongi mondo walam Nyasaye. Nikech awinjo ng'wono, awinjo ja-Galili ni kuoma. Jehova oseora mondo ng'ato oyud ng'wono. Jehova oseora mondo ng'ato otimne maber. Okinyi kawuono Jumapil mokwongo dwe mar auchielni. Jehova erokamano Ruodh Muma. Kul wiye mondo walam Nyasaye. Nyasacha kendo wuonwa. Hosana ja Galili. Hosana ja Nazara. Wuoro maler gi mosetami onge moseloyi onge. Erokamano Ruoth nikech ogandani mane isemiyo ng'wono mondo owinja. Jehova kaka jatichni mani oro. Jehova aselamo kodgi Ruoth. Asechung' e fuok achung' e mbuga nikech ngima gi Nyasaye. Hanegi malo ratego. Timnegi ng'wono Ruoth ng'wono. Nyingi mondo iduong' ma nyaka chieng' nikech isewinja kaka ijawinja pile kendo isetimo kaka ijatimo pile. Mana kuom yie nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa. Amen. Nyasaye mondo ogwedhu, Ruoth otimnu maber. An maloso kodi iluonga Bishop Joseph Odindo. Ajaseme kakelo kit mikayi, an jal mowar. An wuod manosenindo Bishop Odindo kod Ellen Akeyo ma nyaka julu mangima ma wan go sani. Nyasaye mondo ogwedhi in jawinjona. Oh, an atiyo tich Nyasaye e piny mar Nairobi. Oh, Nyasaye otimona ng'wono kanyo an kod dhako kod nyithindo ma Ruoth ogwedhowa konyo buora. Nyasaye ogwedhu, Ruoth oting'u malo. An kod migawo machielo ma bende atiyogo miluongo ni Mana Ministries International. Mana Ministries International, president mar Mana Ministries International iluongo ni Maurice Odhiambo Dindo, mano owadwa maduong' ma an ema luwogo. Jehova oketo wachne kuome kendo tiyo kod mwandune komanyo fedha gi dhahabu kokonyogo oganda. Ka in kod wach ma samoro idwa ni itudri kod Mana Ministries International, abiro miyi yore minyalo tudri kode nikech gikonyo ji e yore mopogore opogore kaka gikonyo widows, gikonyo orphans, gigedo ne widows kod monthly food ma gimiyo widows. Oh, kidwa yudogi e YouTube imanyo Missions of Mana, YouTube Missions of Mana, Facebook imanyogi Mana Ministries International, Facebook Mana Ministries International. Email yudgi e manaoffice@yahoo.com. manaoffice@yahoo.com. Namba gi mar simu en 0 7 1 8 9 3 0 1 8 2. An kaka nawachonu, an Bishop Joseph Odindo. Nambana mar simu ka samoro chunyi dwaro mondo ilos koda kata walam kodi kuom wach moro en 0720 31 60 52 0720 31 60 52. Nyasaye mondo ogwedhu, Jehova oting'u malo nyaka Jumapil mang'ien.